National Assembly ka. Kang'eyo ni paro mane ma in go e wach mar keto kembe mag sirikal mag sukari gi lwet ji giwegi e yor leasing e yor deso gi. Ma bende biro konyo kembe gi. Yeah, nwatimo bill manyien mar niang. Okalo ma president of sign makori luongo ni an act of parliament. Kaka ne wanyalo revive sugar industry nikech VOJ gin gima ok ber kinyalo kawo lopi itweyo for 18 months sometimes 20 months nidwaro ni mondo kochiek titer nyathi school kata ibed gi emergency money moro maka ng'ato tuo tinyalo tero hospital. The idea mar puro niang en mar keto pesa e lwet jopiny. To government o kata mar Kenya globally across the world government okong'e timo ohala. It does not do business. Gima government ong'e maber en keto environment manyalo miyo ohala thrive. Yes. Tiende ket yo, ket power, ket pi, ket chike manyalo konyo investors timo mano. Koro leasing government mondo gitimo ohala is not bad. Oko rach. Nikech ne en suggested there. Koro the way ma gitime ema mondo ging'i nikech leaders nyaka ng'e, stakeholders nyaka ng'e, but leasing as an idea is very good. Kendo akwayo jopiny mondo rwak mano nikech magi investors ma ok dwa losses. Koro wabiro kama ne niangi ko beti tieko 1 month, 3 months, 1 year, 3 years kapok ochuli. Go beti tibano chule within 2 weeks. Mano will spy economy. Erokamano. Nikech ang'e ni gweng' kamiaye nitie kambi ma private matiyo kanyo. Osebedo kotiyo nade? Oyawo gweng' koso odiyo jopur koso chalo nade? Eto osebedo kochanda. Omomiyo this joma koro biro gi omiya run for its money nikech nen one to nen gi monopoly. No chanda yor ariyo mabende soon parliament dhi kanyo. Yo mokwongo mano chanda go en discrimination mar workers. Miyudo ni en muindi moro aloka kako ndike kanyo wakia to jowagi puonje tich within short time ong'e tijno kiasi pesa mane ng'amo puonje tich ni chamo en dhi miye kata gadek kata gang'wen. Ae style mabe gindiko goji miyudo ni ng'ato ndike gi kambi moro machielo kukukelo ka allowance mag vacation onge. Koro labor issues osebedo ka chanda kodgi mabe nyocha kete parliament ka ma iluongo ni committee of petitions biro dhi kanyo mondo ng'e ni to labor issues ma sukari industry chal nade. Mar ariyo mochando wago en wach mar corruption. Nitie jomoko miluongo ni go between mabe kawo pesa ni oket niangi no ng'ad mbele mobe wasekuri ni no kaniang usendikuru gi ng'ado no koromo ma to nego factory obed gi communication direct ne farmer mondo bet niangi oter. Mano bende an issue kech middlemen gi kawo pesa kuom jopiny mabende se wuoye ne MD makani ni no that's not how you can do it. Mano be taka kodgi. Mogik gikawo ga gimuluongo ni ses. Ses ni ikawe titere county. But ses ni no mean ni ka tinga oketho yo maseloso gi kera to ses ni biro repair. Koro sani yudo ka jogo ting ni oketho yore na kata los machal nade to kiny gibiro gidhanjo ses chabe ok wayudi. Koro ses no okupenj county upenj governor. Ase penjo. To penjo ok pok okele kuma onego bede. Nikech ka kambi golo ses gitiyo ne county. En ting county mar loso ndara koro. Exactly. Kambi ma sukari. Mane makoro ok ti lakini gin bende nitiere gimiluongo ni CSR. Mambe nyako be nigi tiyo go mondo gilos gang'o yore magiketho nikech ses no bende ok rom kaka giketho. Kiketo ratil ni to ikethe marom nade tichulo ses marom nade to gi pa. Koro still kada pok county oduoge kada giduoge matin ma ok ane to company negi responsibility. Okada ni ses no kende en gi responsibility moro miluongo ni corporate social responsibility. Magima setim en managera health center nyaka no chak bedo health center moro achiel. Onga school mosegero
pi mosekunyo ne kata mana jondhiwa malong'o minyalo wach ni ma kata si mar sukari onge. So in a way nikech jawa are in catch 22 tiende ni idonje hoho moro ma kiwuok koni ti inyori, kiwuok koni ti inyori. Kade ni ber ni jondhiwa winja to we ane wach mar niang' ni wa transit slowly. Nitiere gik moko mwanyalo pidho kaka jondhiwa man go ala e modern market malo niang'. To